mosekethore. Awinjo gima Ken wacho, asewinjo gima jodito mag ODM bende wacho. Ma en siasa. Ng'ato ywa mana ire. Siasa en interest. To adieri makende en ni onge gima dhi kethore zoning ni. Zoning ni biro miyowa wa structure coalition e yo madwarore. Zoning ni nyaka wadhiye gi broad based negotiation. Nyaka wadhiye gi transparent negotiation. Nyaka wadhiye gi collectively owned agreement. Ma jo UDA oyie, jo ODM oyie. Gino ok dhi kethore. Wan gi party leader man gi wisdom. Party leader wa man gi wisdom Oburu Oginga. En ong'eyo gima dhi mbele. Wan gi chairman mamarwa. Wan gi chairman mamarwa ma bende wiye bith. Ong'eyo kuma siasa dhiye. Wan gi joma broad based executive. Raymond Omolo wan go kacha. Wan gi Mbadi kacha. Wan gi Opio Wandai. Ma bende ng'iyo ni to jowa ma piny kagi ang'o matimore. Weche ok no kethre ka wan gi joma riek e mbele ka. Kora nakwa mana jo UDA waore uru. Kik wadhaw uru. Wadhi manyo mwanda e bungu. To kudhi manyo mwanda ka koro un ubaru tong' to un jood ng'at achiel mwanda dhi weu. Mwanda ni ok nyalo wewa Ken Obuya. Ok no wewa ngang'. Wasewinjore, waseng'e kumwae, wang'e kumwadhiye. Sani kwa chomo mwanda ni, to nyaka wachome gi tonge te. To ka koro wabare tong' wan gi wan, to mwanda biro lal. Koro wariwre uru, wachom mwanda tir, wakaw mwanda wakel dala. Mwanda ni nase kono Ken ni Ken, donjo gi e dhot. Wan wabiro gi dirisa. Wang' ni wadonjo gi dhot kacha wate, kendo gik midwaro go CS go wabiro yudo wate, PS go wabiro yudo wate, director go wabiro yudo wate, nekech wan joka ng'at achiel. William Ruto be mana marwa, embe ne ma ja ODM kawan. Koro en ng'atwa, ok en ng'atu kende. Wahere wate, wadhi tiyo ne wate, wadhi gone ombulu wate. Obuya, wach mogik. Erokamano ahinya. Joluo nogo ngero